Kibra nobedo gi midhiero mar mach ma owango ute kendo ketho mwandu manengone poko yangi bang' mach muocho tino ma piny orugodo kawuono. Jodak ywak ni masiche mag mach medo ketho mwandugi ka koro gibiwo seyo modhuro ne gavana ma Nairobi kuom koso keto okenge makare mar rito ngimagi kod mwandugi e kinde ma masira mag mach monjogi. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa ler. Idiero tieno ka jajuok, matoka mag simo macho makong'we iri titi, apaya ka ging'ur malit, mondo wenegi apaya gikal. Geno, en mar chopo kama masich macho nenoe mondo gikony e simo mach ma omonjo jodak ma Kibra. Wan bende wakaso bangi. Kuom hawi marach, matokni gi ochopo Kibra to modeko, kendo maonge kod pi moromo manyalo konyo e simo majno chuth. Gino mawang'o i jopiny. Moto ilianza 5, si ni kweli? Zimamoto zimekaa gari mbili, si ni kweli? Tunaambiwa kuna kazi ya zimamoto na zina maji. Kwani kazi ya zimamoto ni gani? Serikali must go, na serikali ashuke. Huku na ban, ala kuna nini zina maji. Giwacho ni majino mapoko ng'e gima ne okelo omiyo gilal maduong'. Kama sasa hivi nimechomekewa. Sina kazi, sina mali ndani kulala. Naenda wapi? Giduol achiel, jodago medo biwo seyo ne gavana ma Nairobi kendo kwayo piny owacho mondo ketnegi kar simo mach machiegni kodgi kaka achiel kuom yudo kony mapiyo e kinde ma masira oneno. Ofisi ya gavana, ofisi ya president, wakae chini watusetie fire station zetu hapa line 7 kwa kila ward. Na vijana ndio wafanye kazi kwa fire station. Atutrainiwe kazi. Masira ni biro ndalo machuo kende bang' chiro matoi mach wang'o. Masira manoweyo ji 4 ka owito ngimagi kendo mwandu manengone poko yangi kethore. Cynthia Onyango, Ramogi TV.